Machiegni nyakwara Mugejwange chenro mar penj laktar. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumo iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wantiere kod wendo wa studio ka a kendo biro nyisowa nyinge en wuod kanye. En laktar molonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano oimre uru nyikwara Mugejwang'. An iluonga ni Dr. Willis Oyieko. Ayaseme Kadipir. An mbalariany mapuonjo Maseno University School of Medicine. To speciality mara en urology. Gidholuo en tuo mar lach. Be mana do penj ni urology mano en laktar matimo kata en laktar molony e weche mage gidholuo maber tipimonwa ni en yor mar lach. Ka ondiher mondo mago mbaka kotende kod yor lach mar joma mine koso mar joma chuo. Tuo mar lach nyalo mako ng'ama miyo kata ng'ama chuo, ng'ama dichuo. Lakini kawuono wabiro loso moloyo kuom joma chuo. Ma fuon mane kata kidieny mane mar tuoche mag lach madiher mondo mi wawuoye. Moloyo wabiro wuoye tuo mar lach ma chando joma chuo miluongo ni prostate. Gidholuo okwang'eye maber to gi Swahili iluongo ni tenzi dume. Kiswahili. Jomong'e Kiswahili maber tenzi dume. En fuon mar dhano mochwe e bwo dag lach kata piru. Koro en gi tich mang'eny motimo kuom dhano. Kech ogeng'o lach mondo kik wuogi. En yo ma modhno mar dichuo moting'o tong' mar dichuo kadho godo kawuok sama ji oriwore. Kendo odongo to koloro lach to nyalo kelo tuoche mang'eny ne ng'ama dichuo. Tuoche kaka infection onyalo kelo tuoche mag nyiroke kakoro lach ok wuogi. Onyalo kata kite nyalo dongo e dag lach kaponi ogeng'o lach ok wuogi. Mana kaka iwinjo no nyakwara Mugejwang' wang'iyo kidieny kata fuoni mar joma chuo miluongo kacha ni prostate. Daktari opimonwa kacha tije to kata kamano wantiere kod picha moro maber ka daktari biro nyisowa kaka system nitie maber mokalo mwachop nyaka ka prostate kama waneno kanyo no. Kato kaka wadonje twakwa ni kapo nono ni nitiere kod chandruoge mage ma prostate ni nyalo bedo godo. Tere kaka ng'ato nyalo fwenyo. Daktari ma en picha madiher mondo mipuonjwa godo koso. Kaka picha minyisowa kanyo no, ineno ka nyiroke nigi malo kanyo, to godundu magolo lach e nyarogno, ket nyiroke ni maloso lach, ogolo lach e nyarogno, to okele piru, kata e dag lach. Dag lach kanyo, e bwoye kanyo nitie fuon miluongo ni prostate, mineno gi piny kanyo no. En ma wadwa lose kawuono. Nikech prostate ni, kodongo to onyalo loro lach, onyalo kata lokore kansa kata gik makamago. Kendo miyo nyaka wang'e to prostate ni ere kaka wanyalo dak kode kwasome maber. Ma koro wang'iyo prostate moyarore kata mobedo maduong' moingo kawaida. Ang'o manyalo miyo bedo maduong' kata ang'o manyalo miyo dongo? Prostate en gima en fuon monyuol go ng'ato. To kaka ji dongo, kichopo kar higni 40, to nitie gik miluongo ni hormone manie dhano. Ma ng'ama dichuo nigi hormone miluongo ni testosterone. Testosterone ni en ma omiyo stimulate, inyalo kisungo ni stimulate dongo mar prostate. Kochako higni 40 kadhi nyime to omiyo prostate dongo haraka. To nitie prostate, nitie bende fluid moro, pi moro mogolo. Pi mogolo no oting'o gimiluongo ni enzyme. Enzyme no ema koriwore gi testosterone, hormone miluongo ni testosterone, to loko gimoro makoro obedo miluongo ni active agent mamiyo prostate koro dongo mang'eny moyarore. Prostate no odongo nikech
cells mage ema kuot ema miyo obet maduong'. Nikech nitie prostate nitie leche kata muscles, kendo nitie glands. Koro glands gi ema produce enzyme, to ring'o manitie prostate gi nitie gima gikonyo. Nikech gikonyo sama kapo ni ng'ato riwre gi ng'ama kata jaode, ka koro sama modhno wuok kata gimiluongo ni sperm wuok, to muscles gi contract, tae koro gimiyo giloro lach ok wuogi, to sperms ema wuok. Mano gima prostate bende timo. Koro prostate konyo e rito lach, yo mar lach, wuok mar sperm, producing gimiluongo ni enzyme maloko hormone miluongo ni testosterone mondo bedie active gradient manyalo miyo prostate grow. Thothne seche mawacho ni gimoro grow kata ska wacho ga ni gimoro dongo, wathoro ga bedo kod paro mopogore opogore ma akoro awinjo kiluongo no wakacho ni benign. Seche mawacho ni benign tiende nang'o ka nikech seche ma wacho ni gimoro dongo, oganda thoro ga bedo gi luoro kata gi paro mopogore opogore. Inyalo leronwa mana matin no weche mag benign? Prostate ma benign en ma onge cancer. Okonyiso ni ka ng'ato nigi prostate ne duong' odongo to ni en gi cancer. Inyalo bedo gi prostate to onge cancer. Inyalo bedo gi prostate modongo to nigi cancer. To bet gi prostate okonyiso ni nyaka ibed gi cancer. Bet gi cancer okonyiso ni nyaka ibed gi prostate maduong'. Kamano. Ma kopogore kod higni, wacho ni tok higni 40, koro omedo ga dongo saidi kendo dongo piyo piyo. Kopogore kod manang'o ma kendo nyalo miyo obedo malach kata omedo dongo mapiyo piyo kwa were kod higni? Nitie higni miyo prostate bet maduong', kendo nitie ginene anyuola. Kapo ni wuoru ne nigi prostate modongo kata tuo mar prostate, nitie chances ni bende ibiro bet gi prostate. Ka anyuolau nigi tuo ma kamano, dwarore ni ibed motang' nikech onyalo luwo anyuola. Mano achiel. Mar adek, prostate nyalo bet maduong' nikech lifestyle. Idwaro ni ibed ng'ama rikni, ng'ama timo exercises. Mano nyalo konyo prostate mondo kik obed maduong'. Nyalo luwore kata gi chiemo. Ichiemo nang'o? Ichiemo mage michamo. Manyalo miyo kata ok ibed gi prostate kata prostate dong piyo piyo. Kaka ichamo olembe, alothi mag nyaluogi, ber godo. Kendo kichamo, itiyo gi modhi kaka mar olive oil, itiyo modhi mag njuke kachel kod kothe. Kata kothe. Mago konyo ahinya kuom wachno. Kendo gima nyalo miyo prostate bed joma nigi tuoche moko kaka mag sukari, mag pressure, mago eko miyo tuoche mag prostate nyalo bedo machiegni. Moro kapok wadhi matut kata kapok wadhi okang' machielo, wacho ni wakacha ni lifestyle, weche mag chapni. Kik ibed ng'ama dichuo mobed abeda, nyaka ibed dichuo mochapni marikni mondo mi dendi otim exercise maber. Ok ang'eyo kaka exercise ni konyo mondo mi prostate ni kik enlarge. Inyalo pimonwa go mana matin kaeto wadog e weche ma ipimonwa kaka lifestyle. Seche ma ng'ato chiemo makare, ang'o matimore ne fuon ni seche ma ng'ato ok chiem makare, kod kidienje mag chiemo mok kare manyalo kelo chandruok kata midhiero ne fuon mar prostate ni? Ing'e ni ka ok ichiem makare, maybe ka ok ichiem makare, ichamo chiemo ma koro dendi dongo, dendi oyienyo. Ka dendi oyienyo, gik ma wacho ni hormone ka, gi influence
functions mag gin kaka del tiyo. Nyiso ni kaka del tiyo, ka del tiyo ok ti maber to nyalo miyo prostate bed maduong'. Momiyo nyaka bed ni ing'iyo kaka chiemo michamo nitie. Kaka chiemo ma ok ber gimagi en chiemo mafuta. Chiemo mag kaka chiemo products mag gine. Ng'eni samoro jaluo ng'amoro moro alenya gi gik makamago. Mago ok ber ahinya gi joma chuo. Generally gikelo miyo dendi yienyo, dendi nigi fat gi bor mang'eny. Bor mang'eny go miyo hormones mar dend dhano kata gimiluongo ni metabolism gi dho kisungu koro ok bed maber manyalo konyo. Koro miyo gi influence gimoro kaka landaje mar prostate. Mano en point manyakwara Muge Jongo kadwa ni mondo miyo bai nikech winjo ko wacho kacha ni nitiere kaka ratil mamalo mar del nyalo chwalo dongo mar prostate kopogore kod higni gima ng'ato nyalo time onge. Kaito wacho nwa kacha bende ni weche mag exercise kik ilinga ni kamoro amora midhiye ikawo penga ka ineno nyama choma motimo bor mang'eny ni mane mamitni mora lenya kod gik makamago. Daktari onyiso ni kacha ni mano ok gima ber kata matin. Daktari, seche ma prostate osechako dongo tok higni 40 kata ka ng'ato nitiere kod tuoche kaka mag sukari kachiel kod pressure kaka iwacho nwa cha, thothne ranyisi mage ma obro chako winje dende manyalo miyo chich ni nyaka bedi ni gimoro rach kodaka nikech wacho ga pile ni chikiti ne dendi kinjo ka gimoro ok kare inyalo fwenyo kata kapok odhi matut ahinya. Ka tuo mar prostate ne dwa chaki ochako en ga gima ochakore ga matin nyiso ni kawaida kidhi ka lacho hingi iwinyi dhi olo pi tiduogo, lakini kako neno kodwa hingi sakasa idwa ni idhi olo pi. Kendo kako idhi olo pi no kichako olo pi to kuwuog dichiel inyalo chung kanyo kamoro ichuke kamoro kuwuok to wuok molurore kamoro kisetieko to pod oton kamoro kisetieko idhi bet kendo chako hingi idwa ni ringi dogi kamoro sami olo pi tioli winjo kiolo pi tiwinjo ka rem bende nitie kata kidhi nindo kinin matin idhi ol pi duogi idhi ol pi iduogi jaot penye ni to suku gine suku ang'o marach ting'eni kaka ng'ama dichuo to gino onge gimarach onge. Koro en gik makamago inyalo neno rem kiolo pi, inyalo kata neno remo sami olo pi, inyalo dhi ndalo mang'eny ng'eni kidhi njo to kamoro iwuok dichiel e iyo akoro chopo ni wuok kata didek kata ding'wen dibich mano nyiso ni gimoro marach. Kapo ni kata aine safar to ng'eni ji ochopo kama koro dhi uru ol pi eno ka jomoko kodhi eno se tieko in ing'eni pod idong' kanyo pod ichung' marino pod wuok pod isaye mano nyiso ni gino ok nitie gima rach e wach mar lach. Antiere kod picha moro ka daktari ma bende nyisowa tudruok mantiere kind dag lach kachiel kod fuon mar prostate. Waneno ka wantiere kod dag lach, wantiere kod prostate ka kaito kotinde kod weche ma ipimonwa ni samoro idwa ni mondo mi chuk lach kata idwa ni mondo mi owuogi to owuog maber. Mano koro nyiso ni ang'o matimore ka seche mosekuot kata seche mosebedo enlarged to lach ok wuog maber. Ang'o momiyo lach ok wuog maber? Seche mowuok gi remo, daktari daher mondo mi pimna ni ang'o matimore momiyo owuok gi remo seche ma isedhi olo pi to pod owuok koton kata kolurore. Kwatiyo gi picha ni mondo mi ogandawa owinje maber. Nikech ka inyalo chunga ma e dag lach ma e piru to mae kama lach wuok godo luongo ni bladder neck to koro mae prostate ma en ga koni gi koni koro neno kako dika koro kako bet maduong' e kako medo diyoka kako bet maduong' e kako medo diyoka koro kosemedo diyoka koro mondo lach wuogi koro dag lach nyaka muscles ne koro nyaka ti matek mondo odiye mondo wuoge mondo okadh pressure man kani kako tiyo matek no koro dag lach ni bede koro ing'eni bed affected koro
obet ma kendo obedo thick koro wall neni kendo bende koro medre to kako medre no bende koro o interfere gi kaka lach contract emomiyo sometimes koro ka odinore ma bende koro ok nyal contract kako nego bedi koro lach dong ka koro miwinjo ni lach ok wuogi samatin nikech kidhi olo pi to ok wuogi. Iwinjo wechego maber nyakwara Mugia Jwang'. Dag lach kachiel kod prostate tiyo kanyakla ma kapo nono ni prostate ok wuot, lach ok dhi wuok kaka dwarore. Bochuno ni dag lach mondo mi oti matek, mondo mi odi owuogi. To seche mutiyo matek cha muscles ka bende build koro omedo bedo kod rochruok mopogore opogore. Wakaw yueyo ka waduogo to wabong'eyo ranyisi moko ma bende kineno to inyalo chich ni nyaka bedie ni prostate osechako dongo kopogore kod lach maton, remo no bende adwa ni mondo mi wawuoye mana matin kaachiel kod ranyisi mamoko miyo kik isud kata matin. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811*414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Karaparine dhi Barnala. Onge gimoro amora ma en nowacho naka. Message modo kama lomba. Okimia so me albe lomba. Ilo so message na. Okuro nyiro cha kuoro ni messages donge. Nyiri make no message do de sim nyiri make ndo. Kido cha kona higa gasira donge mo. Ne wekti udundi malo ene ngoma rach kudi. Kana mia so ma ngomi pando. Ergo so me ara. Karamana ma de mane wish happy new year. Kure ma bila dwaro, no wish ni Kora Mugia Jwang' a happy new year. Machiegni kendo e penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Oyeko e studio, en urologist, en laktar molony mokalo e weche mag system kaka lach tiyo kendo kawuono wang'eyo kacha mar prostate kata mar joma chuo. Daktari, kane pok wadhi e yueyo ni pimonwa ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bede ni osechako bedo kod chandruok. Ipimonwa lach maton, lach mar lurore, lach ma ng'ato dhiye didek ding'wen otieno, kati pimonwa gimomiyo mano timore. Point madaher mondo mi pimnwa ni seche makoro wuok gi remo cha ang'o mosetimore, debede ni hinyruok moro osebede kamoro, debede ni adhola moro bedo kamoro koso remo ni akanye. Erokamano. Nitie yore mang'eny mamiyo remo inyalo ne remo e lach. Achiel kuomgi nyalo bet ni nitie infection. Koro infection no nyalo miyo remo wuogi. Mano mokwongo. Mar ariyo, kapo ni lach ok wuogga, lach kunore e dag lach, nyalo miyo koro kite chakore form e dag lach ka. Stones. Koro luongo ni bladder stones. Bladder stones nyalo kelo lach nikech gisiko ogwaro koro
ogwaro kor dag lach kor piru kor piru kendo sama iolo pino oringa to dhi origore kanyero koro dag lach gine contract mondo lach wuogi lach ok wuogi koro miyo lit kabisa iwinjo malit iluongo ni strangury gi English mano nyalo miyo remo wuok remo bende nyalo wuok malo ka ginene e nyiroke malo kucho to biro piny kinte tute mag nyiroke manyalo kidney stones nyalo bet kata infection omiyo remo bende nyalo wuok kendo remo be nyalo wuok kaka sign mar cancer mar prostate koro remo no ka wuok en gima nyaka ng'i ahinya to remo ni ang'o makele koro nyaka daktari ng'i kawo remo ikawo lach dhi pim gi yore mang'eny manyalo nyiso ni to remo ni akanye kaka iwinjo no nyakwaro Mugia Jwang Dr. Oyieko lere maber mokalo kapo nono ni ng'ato neno ranyisi gi manyiso ni gino osedhi ahinya koso manyalo nyiso ni korko chako debede ni gino osedhi saidi koso samoro korko chako makoro wachako neno ranyisi gi koso nyalo gach nyiso ranyisi e stage level mora mora onyalo wuok e stage e level mora mora manyalo bedo no osedhi ahinya kata nyalo bedo ni korko chako en penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu seche miseneno ranyisi gi en ang'o monego beni timo onego beni ji kaza kimwanaume onego beni linga ni dendi biro dhi nyime e yo makare koso onego beni timo ang'o seche ma ng'ato biro iri Dr. Oyieko oneno ranyisi gi thoth ni timo diagnosis nang'o nikech ranyisi gi bende biro ga kod tuoche mamoko bende kaka madaktari ing'e ni ka jatuo donjo e ofis daktari to daktari chako diagnosis kako donjo nino kaka jatuo donjo koro ichako ng'iyo jatuo nani odonjo nadi kako donjo no nyiso ni to isechako paro gima nyalo bedo ni chando jatuo biro betie kom aichako kod jatuo mbaka ni biro nyisi laini kuma tuo ma jatuo donje koro kichako penje ikawo history no biro nyisi or sigana ma jatuo nyisi biro nyisi tuo mar jatuo ka en tuo mar lach ibiro fwenyo ni jatuo ni nigi tuo mar lach kusego sigana itero jatuo kitanda ichako ng'iyo jatuo imule gi lweti koro kaka kimule gi lweti mulo iye kamoro kimulo iye nwang'o ka piny iye no kimulo to kore ni kanyo lit nyiso ni kanyo nitie shida kata kimulo bath kope kama kimulo ka kuma kuonde ma nyiroke nitiego ing'e ni kanyo nitie shida kapo ni lach ok wuog te ibiro nwang'o ka lach samoro opogo dag lach nitie wazema ka ok ong'e ni lach ok wuogi en owuoni ochwe nikech iyo biro kara lache mopong' e bundie ka then kech samoro en ga gima timre mos kotimre mos ahinya to bende ok iwinj rem mana chieng' ma koro odinore chake koro idhi daktari lach na ok wuogi to kidhi tinwang'o ka lach opong' nyaka e pende koro nyaka inwang' kaka ikonye koro mano ki examine samoro bende prostate ing'e ni en ginene en jirani mar koma oko wuokie koro mondo imule nyaka iket lweti koma oko wuokie gi lweti gi lith lweti kama mimule ming'e ni to chal nade sami mule no kaka daktari ang'e ni ma ikamule kofil kama to ena benign giluongo ni prostate ma ok cancer ma BPH kapo no tek ahinya man to suspect ni kamoro nyalo bet ni cancer nitie kata kimule kama tiwinjo kolit kamoro mar infection mar prostate nitie koro examination makamago nyalo nyisi gima nitie ineno kanyo koro kaka ineno kaeri prostate to mae siana kuma lach wuokie koro kitero lweti kama oko wuok go kama oko ma uduong' wuok go kitero lweti kama timuli mula kori winjo kako chal
Yeah. Ma inyalo ng'eyo gi lith lweti kaka daktari ni to en benign to moro to nyalo bedo cancerous. Inyalo diagnosis mari chakre. Ochakore gi kanyo. Chakre gi kanyo. Kopogore kod mano, thoth diagnosis dhi nyime kokalo kanyo koso kisegi ka to koro inyalo wacho ni en pod diagnosis dhi nyime. Wadhi nyime gi diagnosis. Ka koro kisetimo kamano, korioro jatuo ni dhi tim gimiluongo ni ultrasound, gimiluongo ni scanning. Koro ultrasound ni bro nyiso to lach manie sami timo ultrasound ko ni modh pi kabisa. Mikor lach pong dag lach. Ai pimo koro kopime bro nwango ni volume capacity mar bladder no chal nadi. Lach adi manie iye. Kendo prostate bende ing'eyo. Size mar prostate ing'eyo ni to chal nadi. Nitie growth, nitie gimoro bende modongo kanyo kaka kansa moro dongo kanyo, koso onge. Nitie kata kidi moro bende manie stone, kidi moro bende manie kanyo kata onge. Mago te gin nonro mitimo. Nonro mar ariyo en pimo lach. Lach idhi pimo, itere jatuo chiwo lach, itere laboratory. Kotere laboratory dhi ng'iyo ni to lach ni nitie infection koso onge infection. Lach mochiw ni en bacteria, ka nitie bacteria to en bacteria aina mane, itere timo culture mondo wang'e ni bacteria mantie kanyo to yien mage manyalo kumiyi to nyalo nego bacteria no. Mago pim ma bende timo. Pim machielo minyalo tim kuom prostate en kawo biopsy mar prostate ka iparo ni prostate ni ka kimule cha kamoro nyalo bet ni nitie kansa. Kata remo bende ikawo idhi pim. Remo kokaw tidhi pimo, idwang'o ipimo gimoro ni PSA. Mana enzyme mana ko ni prostate produce. Prostate en gima gala kabisa. Ka gimoro kinye to PSA no idho malo. Kata kitimo kata kitimo ka imule kamano to dhi malo. Nikech owinjo ka gimoro mawendo odwa. Kata kirwako kata no orwakni mpira odhi malo. Kata mna gimiluongo ni ejaculation nyalo mi odhi malo. To ka tuo nitie bende nyalo dhi malo. Size mar prostate bende nyalo mi odhi malo PSA no. Kiskuma lach bende nyalo mi PSA dhi malo. Koro PSA kodhi malo samoro jiwoni pima no ni PSA ni malo. Koro chako luor ni ma de bedango ma kamora na gi kansa. Bet mar PSA malo no okonyiso ni gi kansa. Yore mang'eny nyalo miyo prostate specific antigen bet malo kaka makwano. Duong' mar prostate, chukruok mar lach, komule, to kata ka kansa nitie. To ang'o miyo ka PSA ni ma to wan babet bere kin mondo kik wa miss kik kansa dhi nyime to wanwang'o. Koro nyaka wanwang' ni to en ang'o momiyo PSA ni dhi malo. Emomiyo koro nyaka watim kama wanyalo ori kumiluongo ni MRI. MRI en X-ray marang'iny ne ni malo manyalo nyiso ka nitie kuonde moko ma cells mag kansa ga nyalo bete. Bang'e to koro watimo needle. Koro kwa sekawo biopsy no to idhi pim ema nyalo nyiso ni nitie kansa kata onge kansa. To bet ni in gi prostate okonyiso ni in gi kansa. Luoro gik make ni wololo. Odwang' nyang gi prostate koro ange kansa apana. Ero kamana ahinya. Magi ma itemo nyisowa ka Dr. Yeko ni sasa mowach ni intiere kod prostate okonyiso ni intiere kod kansa. Onyalo bedo benign kaka mwantiere godo kani ma en mana prostate modongo mobedo maduong' to kopime chon tinyalo yude chandruok ni kanye. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Yeko, en urologist kendo en laktar mosomo gigi, en godo kod lony mang'eny mokalo. Maseche mowuoyo to ber kwa chiko itwa mondo mi wachik itwa ne dendwa ne joma chuo. Ni winjo ranyisi mano wacho ka kichuko lach ahinya, samoro idhi olo pitine no koko wuog maber, samoro bende oko wuog kata matin, samoro bende wuog kod lach kotimo remo, nyalo bedo ni nitiere chandruok, to chandruok no
mano ber ka ing'iye chon, icheke chon mondo mi yudane kaka inyalo konye. E seche ma koro setim magi duto te, koro kisetimo mano michopo nyaka kamogo picha, motim nyaka biopsy, kanyo kaka nyalo wacho ni intiere kod chandruok mawuoye ma en BPH. Kar biopsy no mano laini mar joma nigi kansa. Koro idhi rule out. Lakini kar prostate maonge kansa, kwa setimo ultrasound scanning, mwanwango no duong machalo nadi, mwanwango ni lach mochak go chak. Nyalo bet ni kochak pimi, lachen kata 300. To iko ni dhi ol pi kiduogo, ichak ipimo, inwango ni lach pod nitie kata orumo. Ka koro pod nitie mang'eny, nyiso ni in gi shida mar lach. To shida mar lach ma ok wuog te, ing'e ni onyalo kata affect the kidney. Kech ing'e ni kidney ten nyarok no en osiko golo lach. To kogolo lach, to lach no nego wuog. Inyalo pimo ga aora maringo. Aora maringo ing'e ni pige chalo nadi? Pige ler. To aora ma ok ringi, pige olil. Koro nyiso ni ka lach ok nyalo wuok. Nyiso ni ema kelo gi infection. To infection dok yango, nyalo dok e nyarogno. Kendo koro nyalo affect nyarogno, mibed kata gi kidney failure. Nyarogno koro ok ti, koro itimo ni dialysis. Omiyo kapo ni prostate dino lach, en gima onego kaw gima ino madwarore. Serious, onego kaw very serious. Mondo idhi ir daktari. Kech kibeta to ibiro bet ka nyarogno koro ok ti. Koro kosedhi koro nyarogno osekethore, koro itimo ni dialysis. To dialysis gi kaka wach dialysis koro ichungo remo gi machine. Chungo remo gi machine en gima chando ji kabisa. Koro en achiel kuom gik manyalo kelo kidney failure. Daktari, seche ma ng'ato osechako neno ranyisi gi, samoro gin mild, samoro osechako neno ka lach ok wuog maber, osechako neno ka ochukore, to entiere kod tuo mar skari, kata entiere kod tuo mar pressure, kata entiere kaka lifestyle ne chal. Bende entiere kaka onyalo bedo reversed, mana ka ng'ato wilo kako dak, ka ng'ato wilo kako chiemo, koso ka osechako neno ranyisi gi to koro giminyalo time onge. Nikech nawinjo kimulo bende ratil mar del. Pono ratil mar del ni malo, to ng'ato chako exercise, ochako ng'ado ratil mar del kod weche makamago. Nitie gik mwanyalo timo mondo wageng' nwang'o prostate symptoms early. Kaka nawacho lifestyle. Lakini king'eyo ni gund mar anyuolau nigi shida mag prostate, dhir daktari chon. Nikech inyalo bet kode kichopo higni 40 mokwongo. Then nyaka ibed ng'ama check weight, ng'ama timo kaka wacho ni exercise. Itimo exercises, ing'iyo chiemo michamo, mago biro konyi. Timo exercise, ing'iyo chiemo michamo. Ka in gi shida mag kata sukari, kata hypertension, ibed particular e yien michamo. Mondo tuogi kik medre kuomi. Ma gima inyisowa ka ani nyaka ing'e kaka gundi chal. Kwaru ne nigi prostate, kwaru kata anyuondi moro ne ntiere kode. Kane gintiere kode to kochopo higni 40 to nyaka koro ichak bedo machiegni gi laktar, nyaka ing'i kaka idak, nyaka ing'i ratil mar del kod weche makamago. Yienwa waka uyweyo, bang' thuolo machok mokalo waduogo wadhi nyime, to bende thieth nitiere. Ponono ni thieth nitiere, thieth thoro chalo nade, omiyo kik isud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Anabodhi nyiso jokorgi Rajiv no, ni kapo ni gin, gidwa bet gi nyako moro machielo no. Giwena par ni mondo aduog go.
To kapo ni gin gidwaro parnit, bro chuno gin gi nyako moro no. Ngato bro me teach based on first impression. Kadwa ni in me referrals. I make sure my team they're well equipped, uniform, gin smart ha machine. Kiniso wa 7, one kanyo 7. Kwa sa biro kanyo, watimo teach maber maler. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'io prostate ma obedo maduong' kata ma okuot ma bende nyalo kelo chandruoge mang'eny mokalo. To kane pok wadhi e yweyo, daktari ne pimonwa kacha ni kaponono ni gundi moro kata nyuondi moro nitiere kod chandruogni kichopo higni 40 chak bedo machiegni kod laktar mondo ming'e ni to prostate ni chal nade. Chak ng'io kaka idak, chak ng'io kaka ichiemo, chak ng'io kaka ijako dendi kata kaka exercise mondo mi kik ibed kod thuolo mar bedo kod chandruok mar prostate. Daktari ni wachonwa kacha bende ni nitiere kaka inyalo tim test moro ma bende iwacho ni guided. Wantiere kod picha ne kanyo moro inyalo nyisowa kaka mane picha mane wacho kod kaka itime kapok wadhi e yore mamoko kaponono nitiere yore mag thieth. Wach mar prostate biopsy mwatimo kawa paro ni kamoro cancer nyalo bet e prostate. Wanyalo luonge gi gida ni en minor procedure. En procedure ma ok duong'. Ibiro gokinyi titimonigo tidok dala. Koro gimwatimo wan gi gimiluongo ni ultrasound probe ma en. Koro ultrasound probe ni emwaketo kama oko wuok oko maduong' wuokie. En mineno kodhi kama. Isoe. Te en gi guide mwakete iluongo ni biopsy gun. Biopsy gun en gi sindan moro matin. Koro kwadiyo to kawo piece moro mar prostate wuok go tikete chupa. Wanyalo kawo namba mowinjore. Kamoro gin 12, 6 kata molo kanyo. En kaka suspicion marwa chalo e prostate. Gikendo kaka MRI ma wawacho cha mikwonge dhiye cha, X-ray mikwonge dhiye cha monyiso wa ni to nyalo bet kacha cha. Onyalo bet cancer kata ko onyalo bedo cancer. Onyalo bet cancer kata onyalo bet cancer. Nikech kwa mano kosetim ting'e ni koro okonyo wang'eyo nto kama giro nitie nyalo bet ka. Koro kanye mwatere sindano, Masani nitiere lony mang'eny mokalo ma inyalo tim godo nonro gi daktari. Nitie Kisumo ka watime. Kisumo ka itime kamoro amora koso nitiere siptande ma kidhi te ma inyalo yude. Itime lwet urologist. Kaka natime Dr. Pondo time. Nitie urologist 4 e Kisumo kae matimo mano. Nanyalo advise mano is the right place. Ober moloyo mitimo ma onge a guide. Ber kitime gi guide. Mauna una urologist 4 kende Kisumo mangima. Sani wan ji 4 e Kisumo ka. Erokamano ahinya kendo waduoko erokamano, wa appreciate ka thuolo mondo mi dhi e penj laktar. Bende wantiere kod thieth mar chandruok ma owuoyo mar prostate ni? Nitiere thieth. Nitie thieth mar yath. Nitie thieth mar surgery. Lakini koro wadwacho ni nitie thieth tinga adek. Mag thieth. Michako go mag lifestyle mwawacho mageng'e ka. Ae kotamore mano koro kwachopo kama in gi symptoms magi ng'eny. Koro wabiro nto tuoni dang' wachake gi yath koso dang' wachake gi operation. Wachako ga thiedhni gi chiwo yien. Nitie yien ma kwa miyi to inyalo koro olo pi maber. Ma kata ka pi dwana wuok no kidhi kokasi ting iringo ma samo wuok ne long. Kwa miyi yien go to nyalo control midhi maber. Kata ka iwuok ka otieno saka sa kwa miyi yien go koro nyalo dok maber. Nitie yien tinga 2. Nitie yien ma kwa miyi
to o relax muscles mag prostate koro oyarore to lach wuok. Nitie yien makwami to koro growth cha enzyme ne wawacho ni miyo prostate cell grow cha koro dok piny koro oloro hormone mar testosterone koro miyo prostate ok yieny koro miyo prostate dok matin mago tienge ariyo mag yien. Nitie yien moko bende ma itiyogo kuom erectile dysfunction kuom shida mag erection gibende gi influence ga lach konyo lach mar prostate to ok ahinya. Pimno wachien go matin kapok wadoka ni to yien gi thothne imonyo gi kuom thuolo marom nade kod weche makamago. Yien gi ok githiedh lachni gigayo gikisungu wacho ni gimanage nyiso ni kichame to ibin maber to kiweye tidok mana e shida ni cha. Yien kidienje ariyo ma iwachono ni nyalo ti godo e gayo wach mar prostate ni en itiyo kode kuom thuolo marom nade koso teka ni koro ranyisi ka osedok chien inyalo dhi oko matin maber remo mane wuok ka koro ok wuogi tiweyo kiweyo to duogo ma en yien ma kichako tiyo godo koro tiyo godo itiyo ga tiye nyaka chieng' moro itie kuor ka koro ikitiyo kode ma koro daktari tinde yien ni asetiyo go to ok konya koro ibiro wateri operation kiol gi chamo gi bende ko natina ol gi chamo gi koro ibiro to watimo ni operation of prostate. Seche mitimo operation Dr. Oyeko wantiere ka kod normal prostate ma en matiyo maber macha en enlarged en tiere kod chandruok. Ng'ato semuonyo yien makoro yien oneno kok konye ok ang'eyo gimomiyo nyalo chopo kama yien okonye mondo nyalo pimonwa kanyo. Itero ng'ato surgery itimo nang'o igolo ang'o e prostate ka mane miyo yienyo chakoso. Koso surgery ditime ang'o? Okay, daher mar lero ni ok en prostate moyienyo kende ema loro lach kata mana matin bende nyalo loro lach o depende ginene quality in English chest mar muscles and the glands as prostate matin nyalo loro lach prostate maduong' nyalo loro lach nitie jomoko man gi prostate maduong' to bende giola pi maber lakini gima important gima ranyisi maber en kaki behave kapo ni dhi gik ma wacho ni ringo gi kukotieno mago e ranyisi maber manyiso ni prostate nani ok ti maber. Koro ka ng'ato dhi surgery utimo ka ng'ato dhi surgery nitie surgery kidienje mopogore nitie machon mane timo mibiro tibaro buondieka pinyi ng'ato pinyi iyango tiyawo dag lach ta igole gi lwedo kama ta idok ikuoyo mano ema ne nitie chon koro tinde sani to gibiro aina mang'eny ma ok ng'adi idhi gi instrument moro picha moro aunyiso kanyero miluongo ni itimo TURP koro TURP no en transurethral resection of the prostate and equipment mi irwako e dag kama lach wuok godo tidonjo go nyaka e dag lach to en gi kaka ng'ade ineno ma kendo konyo nyise maber koro biro kise chopo kar prostate koro ing'ade kamana matin nitie kaka igole gi mano gi oko kamano mano nitiere bende moko ma ok ti gi ma to gin iluongo ni minimally invasive ma kaming'ado onge inyalo ti gi instrument no tidhi titiyo gi clips mamako prostate koni to mako bathe koni koro oyawore nitie yore mopogore kata idhi gi sindano tichwoyego to nitie yath ma kosechwoyego to koro o shrink mago bende nitiere to gin iluongo ni minimally invasive
en operation ma ok lich ahinya. Inyalo timni go kawuono tidhi dala. Ibiro gokinyi titimo ni tidhi dala. Koro ibedo observed. Lakini ng'enygi pod ok watimgi koni. Gima watimo koni sani en mar TURP ni ema watimo mang'eny ahinya sani koni. Nitie kata mana laser, idhi gi laser ti iwang'o go prostate. Yeah. E seche ma ng'ato osetimne surgery kata mosetimne yeng'o kaka miwacho ni thothne utimo ni, nitiere gimoro miluongo ni irrigation. Ok ang'eyo ka nitiere gimiluongo ni irrigation. To seche mitimo irrigation ni, moro inyalo pimonwa godo ni en ang'o, to tije malich en ang'o kosetimne ng'ato surgery mag prostate gi? Ing'e ni kitimo prostate blood remo dhi e prostate ng'eny. Koro kogole ting'e ni nitie kuonde ma remo manyalo chwer bang'e. Koro sama kaka watimo TURP no, nitie kaka wawang'o kuonde ma remo ma leche manyalo golo remo go. To kaka kar kidonda nyaka remo moro bedie ni ginene matin, leny matin. Koro mano kwatimo irrigation nyiso ni pigno kodonjo to riwore gi remo no to wuok oko. Kech ka oriwore gi remo no wuok to obiro koto kanyo, kokoto to omiyo lach dinore. Koro irrigation tiende nang'o? Waluok remo manyalo wuok mondo wuok kik dong' e dag lach. Mondo koro bang'e kwasegolo mpira to koro dino lach ok wuogi nikech remo mane okoto ka. Koro okonyo mondo kik remo mowuok okotie ei dag lach mabiro dino lach. Ochalo luoko? Iluoke go. Mane irrigation. Mane irrigation. To thothne itime nang'o? Itime gi masin koso kata ng'ato be nyalo time atima manually? Irrigation en kisetieko operation tiketo mpira no en gi 3-way. En gi kama pi donjo go, moro en gi kama pi wuok go, to mar adek ni to en gi kama ikete iluongo gi balloon ma mpira ok nyal wuog oko. Koro balloon ni en ogeng'o mpira mondo dong' e dag lach, to moro ni rwako pi, moro ni golo pi. En 3-way catheter. Iluongo ni 3-way catheter. Haya nitie twin irrigation, ing'awo chupa moro malo miole e pi mar saline to gi tube makele marwake e dag lach kendo wuok to olwar piny. Mane tiende irrigation. Irrigation nyalo dhi as long as there is blood. Usually in 1-2 days to you stop irrigation. Seche ma ng'ato nitiere kod chandruok mar prostate ni daktari, ma oseng'eyo ni nitiere kod chandruok moro, nitiere okang' ma ochamo yath, omuonyo yath kod weche ma kamago. Be nitiere kaka gini nyalo rocho ngimane ma pile kaka ng'ama dichuo, koso seche ma ng'ato omuonyo yath to ngimane mar ng'ama dichuo ok nyalo rochore e yo moro amora? Awinjo kumipenjano. Yien michamogi nyalo chando ng'ato e yo mar teko mar dichuo. Gintie ginyalo chando ng'ato teko. Emomiyo samoro ka ng'ato nigi shida mar lach to en ga lot of paro mang'eny. Onyalo miyo jaduong' kata bedo gi depression. Ng'ato paro ni ka an gi prostate koro ngimana orumo. Teko na kaka ng'ama koro dichuo koro onge. Ng'ani noteri operation. Ing'e ni koro mano chalo ni operation royo ji. Okoyo ji as such. To yien go of course gi influence. Yien mag prostate influence teko mar dichuo. Yien mag diabetes influence teko mar dichuo. Yien mar hypertension influence teko mar dichuo. Mago nitie. Lakini nyaka bende wang'e ni nitie yien mwanyalo miyi mondo o sustain, mondo omi teko ni mar dichuo cha bedo bedi abeda.
Oh, mama kori chiwe odhi gidhi concurrently gi yedhe mag concurrently. Daktari dair mondo mipimnwa ni ponono ni ng'ato timne thieth nyalo bedo mar yeng'o kaka ileronwa mar yeng'o ni motim process no duto te ma koro ngimane odok maber ma onyalo olo pi kod weche ma kamago. Chandruogni nyalo duogo kendo tok makendo tok magi duto te kata tok thieth kosetime ma ng'ato loko lifestyle ne to koro ok onyal duogo. Ng'eny tuoche mang'eny ithiedho kata duogo kata malaria kendo malaria ok nyis ni ok inyal mango malaria. Tuo mar prostate wawacho ni kichamo yien to yien ok thiedhe. Kotimni operation in ga lifeline. Lakini onyalo duogo bang' higni kata 8 kata higni 10. To mostly ng'eni sa prostate ni omako ga ji kama ka higni bende koro ng'eny. Oseniang. Most percentage matin duogo ga for surgery for recurrence. But the majority ng'eny ji daka maonge shida. Nikech samoro ka obiro ka ng'ato jagni 70 80 akini oduog tok higni 10 higni 90 mathothne bende tinde oganda ok chopi. Samoro itimo kaka TRP ni itimo ne ng'ato operation maybe 206 207 kuro duogo daktari ng'eni thiedha higni moko ta aneno ka gicha duogo bi mondo bapim kinyalo pimo nango ni ochako duogo koro ibro decide oduogo nango ipimo kech ng'eni ka ndalo cha nopimi ni onge gima nogol cha ne onge kansa kama nyalo bet ni sechako kendo koro ichaki pimi kendo icheki itimo ultrasound itimo PSA, itimo urine and all this. Koro nyalo ng'ani mae anyalo chiwo mna drugs dong' dhi chama yien wanego. Ka ok kamano ka yien gi ok ti jaduong' gini watime kendo. Ero kamano. Daktari wach mogik minyalo weyowa godo kotinde kod chandruok ma wuoyeni nang'o? Konwang'i ni in gi prostate kik ibed ng'ama luor. Bed gi prostate ok in ng'ama ngimani orumo. You are not condemned to ngimani orumo. Hapana. You can live, inyalo dak mangima kiluori gi daktari mari. Kono gi prostate kik ibed ni kori kuyo ni yawa nwanga gi prostate. Koro okan ng'ama dichuo kata nwanga gi prostate koro abiro bet gi kansa. Hapana. Bed machiegni gi daktari mari mondo onyisi kaka inyalo dhi nyime. Story mang'eny ni oko kanyo wach mag prostate. To story mang'eny go nyalo miyo nyalo witi. Bende nitie story ma iluongo ni myth. Ni kamoro nyaka ibed ng'ama timo sex ahinya eka ok inyalo ok idhi bedo gi prostate. Kamoro nyaka ibed na gi mon mang'eny. Kamoro ka ok itimi ahinya bende ni biro bet gi prostate. Mago onge. Ero kamano ahinya Daktari Amor. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Nyalo miyo namba mar simu wanyalo dwoko erokamano makende. Namba na mar simu en 07 20 299 505. Inyalo nuoyo? 07 20 299 505. Kaito bende wanyalo yudi kanye kopogore kod go simu? E office mara an go office 2. Office mokwongo en Aga Khan Hospital, Doctors Plaza, room number 5. Aga Khan Hospital, Doctors Plaza, room number 5. Kati nyalo nwang'a Kisumu Specialist Hospital, 4th floor. Ema office mara 2 nitie. Office gi ten Kisumu City. Erokamano daktari.
En hawine oganda mantiere Kisumu nikech urologist ma bende ok ng'eny ahinya Kisumu ka Dr. Yeko ne ntiere kodwa ka odiochieng' ma kawuono puonjowa maber kendo puonjowa maler mokalo. Kik ibed gi chandruok tiling', opimo kama inyalo yude, ochiwo nyaka namba mar simu mondo mi yud konyruok. Daktari, erokamano makende. Erokamano ahinya, erokamano ne Royal Media mar chiwo thuolo mar watwak gi jopiny. Erokamano. Erokamano. Ne jogo picha ma wantiere kod gi studio ka kaboting'o Maina Karuga gini aduoko erokamano makende. Ne director na erokamano nyar Robert Wafula kachiel kod producer na Papicho Okoth. Ne Wendi Akinyi erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni kik obeda mbaka to bed chenro mapuonjowa wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.